Kaulo telo mbele. Yeso telo mbele. Kaulo telo mbele. Yeso telo mbele. Kaulo telo mbele. Yeso telo dio. Kaulo gigi to bro chuoji ka. Gigi bro chuoji kodho nyithindo ga tuogo to maricho marane gi yawo. Telo mbele kaulo. Adwaro ni kadiponi seche miyudo thuolo kamae, seche ma pod untiere ma pod ok idinene, mae be menya yudo thuolo tibiro wagoye mbaka kadiponi nitie ot iwinjo. To ng'eni mama ok dwari. To kwani idhi wacho negi, mago ok en gima nitiere ma private e kinda kodi. Dong nyoto riembi kiidho mapera. Mago weri godo in sani endi, mago gi assume ni onge gimoro amora mitimori nade. Onyalo biro kata godhiambo ka biro tating'i ng'ende ga to bas watimore godo nade. Kata bodho nyaka gimoro kar saa 5 kama tiduogo. An aluor. Iluoro ang'o to wantie kodi iwacho weche manono. Ni bogoya. Onge ng'ama digoyi. We mulo. Onge ng'ama goyi koro. Adhi kelo ni pesa moro nitie kar kanyo endo adhi miyi nyanga be wabiro keto ni kata credit e simu winjo. Kikiriki. Era mosi. Kinare. An maber. Erokamano. Upuonjoru tuson. Wantiere kar kamano. Jakutimo tuson. Abiro mo textbook. Ma tuson. Abiro mo textbook. Textbook dong no katingo buge. Mandiki. Mandika. Apeni mandiki. Mandika. Ipuonjo nyathi ko timo. Apepo nyathi ko timo. Jaki, ichanade. Ng'ama rom kamani puonji. Dong mano japuonjo. Mano japuonjo geche. Joma digi nyaka pikini. Mage ndiga michung godo. Mage jok bori chung kodi. Ha? Mai timo tuson. Mama nabiro mo textbook. Bebo dakisomo na. Usomo na. Dong no katingo buge abiro mo textbook. To pepe buda puonj, ma japuonj ne. Jaje makane ndiga ne. Gika beri ni. Mak magie. Ka ndiga. Daka go mitimo. Chak ndiga. Dhi ndiga wadhi. Wewe tuson. Nyaka but ng'ani. Itimo tuson. Mama timo tuson. Tuson. Dako timo tuson. Dhi ndiga. Ng'ama luong malich kamano no. Ni ba chodho ya kale dhi nyathi matin kamano. Dokoro ni obedo wa dhi nyathi. Ito ji chungi geji. Majomo dok chungi geji matin. Ni to jandiga mechungo. Naga kore kwalo ndiga no. Ero tuson. Ajako timo tuson kukuna liye. Tuson ber. Ai ber ni. Ero ndiga kamano. Kamano biro.